Ji ariyo ne owito ngimagi ka mamoko noyudo hinyruok e masira mar nyonruok manotimore e dala gavana ma Busia Paul Otuoma. Masira ma kamae ne otimore e kinde ma jogweng' nochopo e dalane, dala gavanano mar yudo chiemo mag sikuku. Kane owuoyo gi jofwambo, gavana Otuoma olero ni masirano ne ochakore e kinde ma ji ne ochako gore kendo laro chiemo. Ringre jogo mane owito ngimagi ne oter e kar kano ringre e osiptal maduong' ma Busia. Nikaona mama yangu amebebwa kwa mgongocho yake, amebeba na kamjukuu kale kadogo. Niliamuka haraka kwenda kuangalia, nilipata ni mama yangu Cecilia. Hao watu waliona huyu mama hawezi bebwa kwa pickup, walibeba mama wakamwingiza kwa gari ya black, gari ya VIP, ndio walikuwa wanasema wampeleke senda. Ndio kutoka huko kukuja nikapata simu mama ameaga. We are calling upon the government to come in because there are so much that are required at the moment so that familia, if possible, ipate haki. Najua watu walianguka tu flat. Sasa vile walianguka flat na mamanga ako chini, kila mtu akamkanyagia kifua. Sasa kutoa hapo madhe, tukapata tu madhe hawezi pumua. Na ndugu yangu vile ni kilema, hana miguu, huwa anatumia baiskeli. So katika hiyo harakati watu walimsukuma na akaanguka chini. Kabisa tumehuzunika, serikali mtusaidie. Ndugu yangu ni mlemavu, hana miguu, hana chochote. Tunaomba serikali tusaidie.